erokamano. Sama iwacho ni gini endi mention jomoko. Apenji. Be ing'eyo ni Charles Odhiambo kaka ja Homabay noseriembe tich? Binge ma. Be ing'eyo ni Charles Odhiambo duties mage nosebedo assigned ng'ama chiel? Be ing'eyo ni Charles Odhiambo oriembi to kong'eno riembi nikech ang'o? Ma endi en wach ma ok en sensations. An rumors muwinjo wacho go, an ok awach rumors. Be in fact ba ok mention rumor mora ka. Awacho niya, County Assembly nigi duty mar move need to find out nito oriemb ng'ani. Barua moriembe ubolnwa ka. Facts gi, are they justifiable? To be procedure maber mar administrative action was followed. Ka Charles had problems. Benitie sama ose yale. To benitie sama ose winje wachne. Momie summary kata kan summary dismissal. Benitie sama no se kete. Ma is administrative. Gima wacho ni okrumas. I'm not talking rumors. The county CEO is the governor. Oh, the governor has... Just hold on. This is the chief of staff. Chief of staff and chief of staff appointee of the CEO of the county. Right, and any do. Or Charles they do. No, before you go to court, ana wacho magi. Koro kikwalo ke debate. Adwa medo gimoro ke chakwa point of order. Gima adwa medo mogi. And governors wagi nyaka wa address gi. Nyaka wa address gi mwakoni gi gimine ni wacho cha ni be gisetiyo ne jopiny. Bende gise deliver. Members ma county assembly, jogi members ma national assembly, sani gidwaro CDF, gidwani mondo medgi CDF. Be ginyalo account properly for CDF, manyocho se megi 100 and something million per year. Nikech kadipo kuome MP marwa Obuya. Obuya ni neno kaka CDF obagni in terms of bursary disbursement. Ineno igero class mo mar siling million abe ginyalo fumi aberio. Class mar alofu mi abiri igero kanyo makata desk mobole yonge. Then de gine magidwani mondo chak ma governors pesa medigi. Marariyo governors bedwano ma MP medigi. All of them are thieves. Idwa ka thief ni laro mondo miye maduong, thief ni laro mondo miye maduong, then ngama dong katagore en japiny. Emomiyo nyaka wang'e ni kan wakelo devolution, nwakele for what purpose? To kwa devolve, idwa ni kero medi kaka governor, to ndara mari to tupongi taka. Idwa ni mondo medi kwenha, to ndara me town kama intie, ma in charge, otimo pothole. Gladys Wanga kaka governor, negero nderi mama beota, mema William Ruto, ema nogoyo carpet, donga diye. No lama no go yo Homabay town tetecha. Macha chande through national government. Dine gigero. Kan deri mo wene gi otimo chuodho gi nyal kata gero. Let them leave everybody to do their work. Matin momino tigo maber kose tamitiyo go wuoge dhi dala jopiyo. Kapok wacheko twak maro kinyi makaundra gom mar mondo mi asoma